gin bende gibed godo. Kamwa gike ni okwanya dok chien professor. Wasegi kuma koro sekete tim kendo kawuono otim KCP mogik okwanya chako dok 844 kendo. Ere gima jopuonjo winjo tim to jonyuol nyiso nang'o to jopuonjre ma bende koro sani samono gombo ni 844 ne modhi mbele to kata kamano CBC koro chakore. Kaki wuo chal ka gima koro winjo bed ni wadok chien kacha. Watim nang'o professor? Okiwinja maber. Kipenjo Jakenya gima CBC en ka Jakenya masani nyalo wacho ni an Magoha. Moro nyalo wacho ni en ng'a. CBC is just a word. Kisungu waluongo gi ni semantics. Chenyo nyingi gimoro timine mana gimada. Koro itemo wacho ni nyalo bedo ni waluongo sani mano mana nying. Itemo wacho ni nyalo bedo ni no wadhi jimbe kada gi nying mar CBC no. To gimonego otim ma jonego tofautisha academics gi talent to gi competence. Wawacho ni ya puonj ma jopuonjo ng'eyo mar academic odhi nyime mar syllabus. Moloyo bago jopuonje samoro loko classes kia junior kia ng'ogi nigi. Kada ka gisebedo gidhi jopuonjo puonj kaka neno tiegegi gi kaka ging'eyo. Molo bago gi gik mok ginyal. Koro identification mag nyithindo manigi unique abilities emonego wakel as part of the quality matrices. Wan kana wachako ok nwalok system mora mora. Kada ka system oloki to beda to jopuonjo dhigi mag academics. Koro adwa miyi example mondo koro gino donjo ni malong'o. Gimomiyo jogo dhi nyime kada giluongo mana ni CBC no. Onge tiende chenjo gimora mora. Neche an Eldoret. Ne wanwang'o nyathi moro ma chiemo thago. Min gi oseteri e osiptal. Jo osiptal ogolo conclusion ni onge problem. Miyo nwang'owa kama wa set up gimiluongo ni anthropobiometric method machine ma unearth innate potentials mag ng'ato. Kuwa cheko to ayudo ni lewo nyathini during prolonged labor signals no yudo gimiluongo ni skewed ganglion. Gima mano tiende ni ya ma nyathi ma wine coffee taster, beer taster, en gi special tongue. Joma nigi special tongue e piny ni ok kadh 2%. Gin rare people. Kidhi Kenya breweries kada joma loso wine, the wine testers ko taste wine e Kenya loso wine in bulk. Nono to wine ni dhi nono. To kagi test magi confirm ni wine ni kare koke nyuoe mang'eny. Tiwe million 2 kanyo. Koro ng'anie eno loso future ne gi lewe. An gi penja achiel kuom jo Kenya. Nyathi ma kamano kechuru wacho CBC 844. Curriculum mare, syllabus mare en mane? Dwoka uru. Professor kori paro ni pok wagike okang' ma koro wanyala dieri chomo mwawach ni koro to kato koro wang'iyo competency kata mana talent. In jalo nyweche mag talent. Koro kata CBC neno kagima ok odhi konye e nyayo talent mag jopuonjre. Number 1, competence gi talent gin gik mopogore. Talent iluongo ni innate and measurable. Kendo talent nigi unit miluongo ni gina. Ma average human nigi 142 genus of talent. Competence en gi miluongo ni symptom. Competence, interest, passion gin symptoms. Kaka mana ahonda wich bar nyalo bedo symptom mar tuo mora mora. Kikao symptom idhi loko tuo ibiro thiedho tuo ma en iwuon ikia. Nikech wich bar nyalo bedo mar malaria, nyalo bedo mar pneumonia, nyalo bedo mar typhoid. Nyaka tim test mi confirm ni ok en malaria, en typhoid. Mano number 1. Anyalo nuoyonu wabanyong e gima watimo. Gima nonego timre opogore, lakini kata kamano ok rach. Onge gima wasewito maduong' ahinya.
wanyalo dok mane laini. Onge tiende mondo chak ketho pesa Kenya, kia ni chak iloko nying, ni chak iloko ni dogo 844 kata nying moro machielo. Wadhi adhiya gi CBC no, ena nying, jopuonjo ka ne puonjo ka, wadog chien, wawach niya, gige quality manonego wakete e learning process ka. Ne wawe gi chien, koro it is about time waket gige quality cha, mos makoro okwachak walok syllabus, okwachak walok curriculum, every 10 years ma regime change. Mane gima temo wacho. Professor ntiere aput manolos gi jatend piny Kenya William Ruto.